health, which is very expensive for counties. Nekech mondi employ one neurosurgeon, iditi yogi approximately 20 million just for his pay per year. Tokiyudo counties still struggle gi just 100 million mar chulo every employee. So we are in a conundrum. Onge kaka county they employ 5 neurosurgeons. That is a budget of 100 million. Dr. Ndong'a winjo kanyo kiwacho ni nyaka sani nyalo bedo ni sekta mar thieth oheo kata obembo counties magwa. Mana kaka isewacho ni nyaka sani sekta mar thieth mantiere lwet sirikal maloch gwenge nyaka sani jopiny ok yud kony e yo makare. Dago mar penji ni nyalo bedo ni ng'ama onego bed ni seyo kuom gima chalo kamae. Nyalo bedo ni sirikal mamalo ema ponono ok chiw omenda moromo ne counties mar mondo mi ota sekta mar gi mag thieth. Kose ute mag thieth mantiere counties mopogore opogore pacho ka ema ponono ok los omenda moromo manyalo konyogi e tayo chenro mag gi mopogore opogore. Mano swali maber. Nitie gima waluongo ni health financing. Ma is for aparo ni kuoma is the most important thing. Wadak ndalo miluongo ni capitalist. We are in a capitalist country. Mano ngiso ni pesa ema wuoyo. Jomwa wacho ni, sorry, English wacho ni money talks. Koro kidwa a health system ma function seamlessly. Mano ngiso ni onegibed gi enough money mar finance that health system to run smoothly. So, one, at the county level, counties ok generate income. Counties ok generate revenue. Moromo mag chulo jomatiyo e counties. Mano, that is the first handicap ma counties nego. The only way ma counties nyalo brag ni we have enough human resource en kagi chako yudo revenue enough mar take care of the population. And mano just HRH. Poko wuyo kata e watch insurance. Poko wuyo kata e watch yedhe infrastructure.